Machiegni kendo Nyakwar Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny na singo ni twak gi jodolo ariyo ma en kaluwore kod weche ma osebedo kawuok e dho jo siasa nyato mago ma samoro miyo oganda moko paro ni gin weche ma ok owinjore ka moko bende wacho ni samoro ber ka irieyo lai mondo mi ket oganda kare kata kamano gin weche mok donj gi thoth oganda miyo wakelo kae jodolo Nyakwar Gajwang' bende kuom thuolo moko osewachi ni chiwo thuolo kata chiwo platform mar jo siasa go siasa kendo kiro weche ma ok ni kare gin kama duoko penjo opogore opogore kendo kogo kono mbaka kotenre kod weche gi chiwo pachgi bende ahinya te weche gi mosebedo kadhi mbele pacho kae. Jadolo Ayub Ouko machiegni kuom thuolo moko ngara many piny nyise joda jo Nyakwar Gajwang' ni ngawa dolo kanye machiegni. Erokamano ahinya iluonga ne Bishop Ayub Ouko leme kanisa mar St. Masha Kenya Church anaye piny Nairobi ka Mike Motie wan gi kanisa Nairobi ka kod penje mag Nyanza kocha. Erokamano ahinya. Kamano. Bishop godo nang'eni in to kinwenda ahinya ramany piny mosie oganda kapok ochako twak. Amoso Nyakwar Gajwang' ni Bwana sifiwe, Yesu pak ni duk sayo gwedho ahinya. Erokamano ahinya mapiyo piang' wadonjo ano ka jo kanisa nowuok motegno ahinya jodolo hanya to Jumapil bang' lamo ne godo ne kabene ne gikwedo mokadho weche go mosebed ka iwacho gi jo siasa kata kamani na wawinjo bende kama kuom jo siasa wacho ni nitiere kweth moro mithoro mi platform kata thuolo e kanisni ema gibende gikire weche to kanisa osebedo mana calling to sani nikech ko jatend piny Kenya no wuoyo koro jodolo bende koro wuok oko mar kwedo to pile to pok ne giwuok mar kwedo. Ere pachi? En adier ne kanisa en kama owal ma Nyasaye kendo kanisa wan kaka jodolo wasechung' matek ahinya mondo wakwed weche mag akweda mitime e kanisni to inyalo yudo ni samoro kanisni moko pod weyo thuolo no kata giweyo fuok mar rwako jo siasa mondo gitim siasa mag gi e kanisni to mano kelo pogruok maduong' ahinya nikech kanisa en kama ka lweny nitie to kelo kwe to ka kanisa mosewe thuolo ma siasa gore iye to ok nen pich maber ahinya. Wan kaka jodolo watemo kwedo gi ng'ala maduong' kabisa mondo siasa kik bede i kanisa kecha inyalo paro chien kacha kane jowa mane ni opposition kagi dhie kanisa tiyudo ka lweny bedo kigo siasa e kanisa ma ibolo nyaka iro malungo wang'e kanisa to nyithindo nitie kanyo mine mayach nitie kanisa koro kaka kanisa wakwera ahinya mondo siasa kik timre kanisa iwinjo ka ker be wache wanyalo wacho ni kaka kanisa onge jok ma oyienegi ni mokimiyo thuolo mondo tim siasa e kanisa ka ochuna ahinya mondo ja siasa obi nikech jo siasa go be jolemo gimbe gin gi kanisa magileme to kochuna ahinya ni nyaka ja siasa wuo to tok lemo nyalo rado gi ji oko to ok e kanisa koro ko kanyo to nyalo wache wach moro moro mohero e weche mag koro kokuro onyalo kaka ja siasa ok inyal control e koro oko to within kanisa within the premises mag kanisa to siasa ok onego bedi. Tere chung' mari ewi weche mosebedo kawachore ma samoro gin weche mang'iyo kit chwech mar ng'ato gin weche ma bende ng'iyo kit kaka ng'at ka ng'ato tayo chenro mae kata kamano ne onge nying mane jatend piny oluongo to nitie jok mano paro ni gin mane wuoyo kodgi bang' jatend piny bende wacho ni nochak kode kalure e kit chwech mare. En adier ni kaka jotendwa ok osegolo picha maber ahinya nikech kata kaego siasa ok onego bed too personal ma ng'ato koro donje kind chwech mar nyawadgi. Weche ma waseneno of late ok gin weche ma miyo piny bedo gi kwe kata miyo piny luor. Kenya en piny mosedhi mbele osego atua mang'eny to kiyudo ka jotend ochung' tiyudo ka weche mawuok e dhogi gin weche ma ok jatelo konego wachi
moko dhi to personal kowuoyo to gik mowacho gin gik ma jatelo konego wuog e dho jatelo. Koro wan kaka kanisa wakweda ahinya ni kata ka oponi jotendwa kidhore e yore mag siasa to nitie weche ma ok onego bed ni giwacho kuom ng'ato kata against ng'ama chielo. Mano kaka kanisa wakwedo e okang' mamalo kabisa. Bishop Gordon, e kinde mane weche gi dhi mbele ne moko kuom paro mane wuok en ni kaluwore gi kit ofis kata kit apisi ma jatend piny Kenya William Ruto omako. Mano nyiso ni kata wach mana nade to ok owinjo bed ni oduoko. Ang'eyo ni kinde mane omanyo kom thoth sir mar noya ir jolemo ne giwacho ni ma en achiel kuomgi mane jatelo mane Nyasaye moyiero. Kaeto koro wachre nenre ka gima koro sani nitiere kaka gin gi geno ni kata wach ang'o to ok onyal duoko. Ere pachi? Ago erokamano ahinya ne Nyasaye motimo thuolo mondo wawuog ogandawa. Adwa nawachi ni siasa migo e Kenya ka ok ochakore kawuono, siasa nochakore chon, kendo rais ma wan go kawuono ok en rais mokwongo. Apani Ruto was the 5th president sani mar Kenya ka. Siasa ji osegoyo chien kacha ma ji odonjo ge State House. Nyasaye notimo ne ng'wono en bi mondo rit piny Kenya mana through politics. To ondike ni kamisi okethore, wach mondike kata mar Saburi, to joma kare onego tim ang'o? Gima neno man chalo gima mise kethore. To kom moro amora ma intie kata king'iyo ndalo mag Muma, Paulo ma jataso ne jatich Nyasaye kabisa, but no need ng'ato manyalo konye. Ino ka Barnaba chalo ng'ama ne ni but Paulo sana mane nyalo guide weche moko. Koro gima ndanga kwa mokwongo tik, rais en dhano, o need guideline, onego obede gi jomoko manyalo sire, manyalo tini motegno nikech en dhano. Kenya duong' mako wene kende mondo otim kakoro samoro nyalo muome, adiyo dhano en dhano. Koro mesi okethore. An gima ndanga wachi ni siasa to Kenya sani koro ochomo siasa kabisa, but ji odoga ne mise. Kenyatta nogo siasa nade, Moi ogo nade, Kibaki nogo nang'o, to Uhuru ogo nang'o. Nikech pod we need this our nation. Piny wani pod wadwaro. Koro manotimore go nosetimne, but an gima danga kwa ni wadoge foundation. To kwadhi kaka wadhi ni to dhi bedo marachie moloyo. Wadoge mise. Siasa ok nyal lurni, ok nyal go, lakini ji odoge mise mar siasa. Siasa obed siasa. Kaka nitimano ka chon kata mana thurwa nyakach. The days of our former MP machalo the late Samson Odoyo Gini kanego sasa kadegi campaign gi compete gi the late Akumu Gini Ojwang Komudo Gini. Nwa kanda lolo netimo siasa ok chal gi mitimo sani. Koro joma timo siasa ni wan gi madangwa kwa kaka jodolo we kudonje siasa gi neko. Dola ni to joma nok sasa chon notime yo mane mondo wa keep this our nation. Thank you. Rokamana hinya. Jadolo Haji. Nitiere achiel kuom weche mantiere chike mapacho ka en thuolo kata uhuru mar golo paro. Ere kama pogruok bire kind golo pachi kaeto bende gi golo wach ma samoro inyalo ng'i apis mari to bedo ni ok owinjore gi apis mari? En adier ni nitie freedom of speech. Kendo ng'ato ka ng'ato nyalo goro pache. To ana kaka Bishop Odongo wacho, foundation is very much key. To oken thuolo mokwongo pani kata chien kacha wasebedo gi siasa ma ok ber Kenya ka. Miyudo ka ji luongore gi nyinge magalagala. Koro ng'ato kapok iwacho wach moro e public to onego iluor ofis ma intie. Kaka ker en ng'ama piny te ng'iye, piny ne kode gi geno, jo piny ng'iye kaka mentor. To sama koro chung owacho weche ma kamoro nywa winjo chien ka, go ofise ok en gima longo kabisa. Go ofise itie gima nyalo chuni makata ka ne idwa wacho tingi ofis ma intie tiwacho ni ama to konego wachi kech ling be loduoko.
joluo wacho ni ling nodwoko samoro inyalo yanyi to jomoluore be advisors ge be onego ng'i kech sama jatelo ma ker mar piny ochungi weche moko jomoko gi ok dhine ng'amineno ahinya en ng'ama ni office at that time koro ng'ato jomoko nyalo provoke nikech office ma intie mondo in kiwuoyo to mari winjore kabisa molo mage koro wan dwoko ahinya mondo temperature mar siasa odog piny kech kama wachomo higa manyien wachomo siasa mar yiero to ka ochake sani gi weche mwawinjo gigo biro miyo piny chwakore ma ok onego bedi koro paro to ng'ato nyalo golo kaka ng'ato paro pogore freedom no nitie but nyaka obed under the control obed control kaka wuoyo aero kamikelo ni liet mar siasa ojibed ni gayo kendo dok piny kata kamano waseno ka chal ka gima kweth moro ywayo to moro be ywayo right chal ni kiyanya to an bende kiny na pangni jatend piny ne wacho no bro kawo dakika achiel kende mar sane mondo duok gi gite kuom gik mane gitimo jomoko bende wacho ne gin mane gichao kendo jatend piny ere kama bedo dhano gi bedo jatelo pogore samoro inyalo kaka dhano wacho ni giseyanya minga higni osekalo ka giwacha to ji oling kendo en bende no wacho ni pile giwuoyo to oling alinga sani koro kan na wuoyo to koro golo beti koro dwa lawa ere kama pogruok bedo e kinde kae king'iyo wechegi ondike mo mane dwoko mamuol kwe mirima kendo anyalo kawo for example kaka Bishop Wadose wacho ni ker masani en ker mar abich mar piny Kenya wasebedo gi ker to for example wan gi ker ma iluongo ne Mwai Kibaki ne mora gi wach achiel ji nyalo yanye ma wach gik moko kuom all sort of things to en ka ngochung to wach achiel kende ok odwok gigero ok odwok gasira to kala wach achiel mane wacho wach achiel moko no jawaja hiyo ni mafia kuku to kako wache no to weya samoro ji koro mano ne kare mano o wache in a simple note noko wache kumin to ineno siasa masani ma jowa goyo en gimineno ka gino donje chunye makata ko yanyo nyawadgi jadala yubingen ni jatend piny owacho ni an bende wacho mane gidhi e jiwo en bende no wacho ni ona simple note kamano ere kama pogruok bede kina simple note ne gi mondo miango chopir ng'ama kawe gi kako kawe gimomiyo mare cha samoro kaka piny owinje opogore sama ng'ato odonje chwech mar dhano tiwinjo ka awinjo kamoro ko wacho ni en okodesa jaode to kodesa kamoninde to kode iwinjo gino koro ng'ane ka winje to winje mopogore koro aneno ni samoro ng'ato nyalo golo pache to kaluwore gi ofis mari to okonego odhi to personal kecha ker wuoyo but seche moko to kalo momiyo jomoluore onego ng'i ahinya ni to ang'o ma ker wacho to owache kanye rolengi wacho kanye an gima neno ni opposition kata upinzani temo divert the attention mar rais mondo rais owe timo gimonego tim jogi soke mondo o divert attention ne to joma nyalo riche ke samoro okonewa sani to joma nyalo chopo ne to anadwa nakwe ni jogo we divert attention ne right chieng' ma aneno ka kichwambe waneno gige kata ka wan jodolo kamano to wambe gige wan neno ka chieng' moro eno mabe gin gi gavana wanga to jathum moro were ni gini wan wachapo mana tich hatuna mdomo mi koro kama muda haijaenda na vile walicheza ati hatuna mdomo mingi kagwene poko mwonyo bando tunaona mdomo mingi koro an gima neno ni jowadwa gichalo gima soko rais mondo divert attention tanda ngakwa people like Mheshimiwa Wandai ji kaka minister ma treasurer Mbadi PS Raymond Omolo an gima kwayo manu ngiso rais ne jogo we divert attention ne kaka norwa ke Homa Bay ma aneno kaweyo ngoni amuna mdomo mingi uchapo mana tich rais ochap tich election biro kola mani gima danga chiu kaka jadolo ngene beneno mabor
kendo jodolo bende nigi fwenyruok malach gin ka ukelowa ka mondo wachiw pachwa bi wagwiro kamano jogo we ketho atiso ni kasto kia giu gi ng'at ng'ini chalo kode kodwa ni wagiu gi joga ahinya to obiro chalo kode to kama ne Kenya nitie waneno gik mosetimo be waneno onyalo siemo die sani rais ni gik monyalo siemo ni macho timo kranda ng'akwaye ni owe agiu kia giu gi ng'ama ok riek tichalo kode koro owe agiu ochap tich Kenya dhi nyime. Thank you. Adolo nitiere kar midomo mingi kanyo aduoki ng'ato penjo to midomo mingi e siasa nyaki wuo ere kumang jatelo ng'iye ni kato adhi gi midomo mingi to kato kora wuo ir jopiny to ka bende kora awuoyo gi joma piem go. Rais wacho gani awana zera awana kiang'o weche moja wacho gago koro weche mane wacho ka makati ng'eni ok sera ma piny ok gombo winjo koro rais odoge sera ne siasa to weche ma koro gidwa wacho ka ok sera andanga kwa President Ruto daktari odoge sera jogo se soke kama ngato sebide sera koro jogo we divert attention ne sera go mage siasa kicho ja wacho gania hawana sera hawana nini hawana nini kuma naka niambe jogo dwa nogule mondo duoke giko mok sera tandanga kwa ni kama no ringe gi sera nego mondo nwa Kenya no kanye wuothe to biro bedo ng'ama ber kabisa to ka jogo dwa no divert ne kinye soke ne kich jo opposition gi ok ne girach lakini nitie jomoko e kanya manigi midomo mingi to kare spedang donjre kod gi sani to gi koma intie dhi mai chia dhi mai CV to kwa gom ni mondo chiane kata CV ne mondo kethre. Thank you. Ela dona achiel kuom weche mane wacho nyoro ne gin bedo ni weche ma osebedo kawuok e jo siasa kelo wich kuot na nyithindo ma ogin weche mane jodolo moko wacho king'iyo sani nitiere rawere matindo mag Gen Z kendo dwaro margi en ni giter jatend piny Kenya dala. Achiel kuom twak magi goyo en ni serikal ni ok osetiyo negi makare inyalo po kane gi ng'anyo gari 24 kaluwore gi finance bill ma bende nodhi okadho bang'e gino bende nokodhi kod gima ber ahinya to kata kamano inyalo paro ni gin jok minyal ng'i ka joma rango jotelo ma wantiere godo sani ere kaka weche ma jo siasa wacho bedo gi impact kata ng'iyo ngima rawere gin kido mane kata picha mane maginyiso gin ranyisi mage magimiyo rawere pacho ka. Erokamano ahinya ka chako gi wach makoka itiekogo mar midomo mingi siasa ok en wuoyo mang'eny kendo iwinjo ka jopiny wacho ni ka wabire yiero ma 2027 ng'ato ka ng'ato biro chung' but gire gimiseloso nyaka siemo tichung' koki wacho ni an atimo koro mano opogore gi midomo mingi ma ng'ato wacho ni tumetenga tutafanya sama koro ibiro dhi ir jopiny bang' higni 5 mosemigi nyaka siem ni an aloso ndara makama atimo agero skul makama koro mano opogore gi midomo mingi ma ka winjo ka sipo moro penjo kanyo ne siasa en midomo mingi jopiny biro penji ni gik mane wacho ka te ere mitim koro kanyo biro go ipenjo ka duogo e penjo mi ipenjo en adier ne nyithiwa ma Gen Z gidwaro ng'ama mentor gi kata ka ging'iyo to ng'ado wacho ni an adwa nabed kaka jatelo ma kama to weche ma jotendwa osebedo ka wacho late gin weche ma kata nyithindwa ma piny ma de gombi mondo donje siasa ginyalo we ni kare siasa en ayany siasa en wacho wach moro marach kum opponent mari kokiyude koro ok okel picha maber ahinya ne jowa mabiro kata Gen Z mabiro then ne nyithiwa ma Gen Z awinjo kiwacho ni gin gi teko mar ng'iyo jotelo to gin gi paro mar golo ker golo ker ok nyal gol gi Gen Z kende nikech Gen Z gin nyithiwa onge kama Gen Z wuok notome kor yien
jensi en mana nyathini no to nyathi kapoko owuok nodhi oko to nyako kaw pach janyuol ni to unu neno nang'o gin joma wuoye ot ok gin agina joma otong'e kor yien jensis are different gin mana nyithiwa koro kapok wach mar kiagolo ker timang'o ker nigi agenda mar nyithiwa matindo sani sama wuoye ni nitie weche manyo gi pedho mabapa ni ker osetemo ok oyot ahinya koka en gi igni 3-4 to king'iyo otemo mondo nyithiwa boyud kama nitie adier tich to dok piny kendo opportunities tin to temo kaka ker mondo nyithiwa boyud kama soe wigi koro gi sani to kwanyal jajo ne jensi dono gol ker be ok gin te ke chieng' moro awinjo chien kacha cha wan kodi e Kenya ka kipenjo ni to ere jatendu giwacho ne gin leaderless nyaka sani gin gitwak nyore citizen koro jensi no en jensi kamano to leader gi makoro ochung' manyalo wacho ni wadwa dhi golo rais en nga onge koro jensi luore kaka siasa chal pogruok mar siasa Kenya ka ego siasa kaluore gi dhoudi koro nitie mana jensi mabe mayo masawa nitie jensi be ma koro ji opogore koro iwacho ni en jensi mane madwaro rais koro weche opogore adwa na wach mondike ngeche ni ng'ama rito dhoge bedo gi luor mano kati ng'ama ok riek lakini bedo ng'ama rito to piny luor ya tikia to ng'ange ne kia katikia ng'ama leng koleng tinya weno riek ng'ama ng'ene kia koro mano wach mondike ngeche koro horruok no bedo gima duong' to kuropoka na maneno kila chaya koro mondo ibed ng'ama ji omiyo luor ok ibed ng'ama ropoka gi wach wach mane penjo alwa na wach ni the sin of a teacher is the teacher of sin richo mar japuonj medo nyayo richo kech nyithindo ma sani nyathi ok bed gima wacho nyathi bedo gima neno nyathi kati wuogo ni dimbi to gino kidimbori ire msasi ok obidimbore kech ong'e ni gima timo is the best koro andanga wach ni mondo wabed gi Kenya kiny wabed gi nyithindo mabecho nyaka jo siasa dimbre to ka udagi dimburu joma nie lot masani kik we expect ni joma chien biro dimbore kodhi mopidho sani biro ti to samoro no biro ti to biro marach moloyo koro wadimbre adier weche moko osewachi na eno kane giwuoyo Kisumu East sub county weche manywandore sana ma ok onego bed ni ng'ama duong' machalo kamacha wuok e dhoge public kendo wacho to perform so shameful weche ga ketho nyithindo kasa ni kore trend opongo TikTok to ene Twitter to ene YouTube jitugo kode to gin weche moko nego wachre koro weche go kaka jodolo wakore nikech iwone ber ni iwacho dhano sanglia wuoni ni papo wuo kodhi mipidho no kati ndalo moko koko ketho minyuolo to no keth nyakwari koro nyaka warit weche mae dhowa mondo wakony piny wach jensi gi jotelo ondike Daniel ni no many ketho kuom Daniel to noko yude kech Daniel no tiyo maber koro rais ka tiyo maber tibiro many kuom ketho to ketho ni ok bi yudi an gima dang' aduok ni rais otiya maber kata ji goko lakini tich maber no many ketho kuom Daniel to ok oyudi koro otiya maber ibiro many kuom ketho to ok no yudi thank you ero kaki kelo wach mar moko jo siasa mane wacho weche moko Kisumu giwacho to wacho ne gi perform to kane ng'iyo ng'egi to nitie jowetegi ma wang'gi ne ok ne wechego nochwanyogi moko ne nyiero ne wacho accountability ne wacho ni gibed gi ng'ama nyalo gaya pani en mane wacho ng'ama nyalo sume paro bi paro ne jo siasa nyalo wama pacho kae kata jotelo ma pacho kae osegi kama ginyalo sume jowetegi paro koso duol mar jok mawacho weche ma ok ni kare odhi oting'ore malo moumo duono jogo manyalo sumo paro kendo koro pach jok maliw nenre ka gima ok nyawinjore. Number one ng'eni Kenya ka jo sasa noto mondo dominate church
mondo duond kanisa kik winji. But amoro kaka naneno ka norwak rais nyora guru sare e piny Oyugiso ma Bay County. Naneno ka Bishop Kwanyagini notimo tich maber ma wonderful. Jodolo ma Homa Bay wa congratulate gi tich manotimo, notiyo maber. Maka kich kama kunano ka jodolo mane kacha kama koro Bishop ma Homa Bay mar Voice of Salvation gi nini ti maka joma dongo sani ginyalo rieyo piny. Kasto nitie kama ka ng'ato choto koro gimodong ne ongo dong ne mana mondo odhi ocham ngima. Ma gima rachar iluongo ni rachar, gima black iluongo ni black. Ko an gima dang' akwa ni jodolo te mariega piny. Kendo jadolo no kogo dhoge piny to nego bi to mana ka en bobedo ng'at mobidhore moriere mochanore. Koro Kenya to nosedhi ma josiasa gi nosechopo okang' ma ng'ama nigi nyalo winjo ne onge. But wan jodolo kwa dok e laini mwamakore to gibedo mana winjowa. Na mor gima notimore e piny Homa Bay ne ok rach. Ka other counties piny duto nyalo timo kamano to piny dok mane wang'e. Erokamano. Erokamano jadolo Ayub. Samoro iyudo ka orwak jodolo e lamo to lambi dhi yiengore kendo luwore gi kit siasa kata dhi chal ka gima siro kweth moro mar siasa. Mae mane waneno go kane kanisni thothgi sana evangelist Pentecostal churches yudo ka ng'eny gi nodhi mowacho ni ma en achiel kuomgi. Ere kama jodolo gi duogo gore laini mawach ni koro ka tidhi marach, ka tidhi marach. Dipo ni jodolo thothgi oling seche ma samoro jok mane gisiro, mane gilamo negi dhi marach, gibedo kod luoro mar golo duoni kendo kwero ni kato koro rach kaluwore ni samoro ok nyal lem gima kelnegi sadaka. Gima nyalo wacho en ni piny okethore. Kech sama wuoyo ni pesa oketho piny. Wan gi e kinde machon e piny Israel, jodolo emane ng'ado rieko. Wach mondiki Samuel mokwongo ne kane dhi ak mar Nyasaye ka piny osekethore koro dhi ak to notwe dhok emane ywayo ak. To mago gik mane timo gi kanisa machon. To sani jodolo matelo kiyudo piny ma pod ywa ak gi dhiang', jodolo monego tel e gik moko tel nikech mano ne timo e piny machon ka juoke otel. Koro kawuono yudo ne jadolo jasiasa nyalo bire kanisa kodimbore kabisa mondo lamne. To toke kose donje loch to yudo ka jodolo mane koro chiegni go ka emokwongo odhiro mabor. Kech nitie lo more siasa ka ne ngas meidho, ngas mitiyo kidho malo, kitundo malo tikethe. Ano bing'e siasa. Ngas meidho no in kido malo tikwongo ikethe kata jok mane chiegni kodi gen mikwongo igologi. Koro mane gima osehinyo ji mang'eny. Jo siasa obiro sama koro odo chamo siasa to en very loyal. Obire kanisa jodolo lam koro kodo jodolo go koro kodwar machiegni kode. Koro kaka jodolo dhi mondo advice e tek. Koro kata mess up to bor gi jodolo go. To ne jodolo ma samoro pesa nyalo loko pache mone ka gima koro samoro jasiasa soyo fuku. Wach ma jodolo ting'o duong' moloyo siasa. Kendo okonego bede ne jasiasa miyo jadolo direction. Jodolo monego mi piny direction. Emina wacho ni kata mana gik ma waneno sana piny Kenya en ni samoro serikal okomiyo kanisa thuolo ma mbele mondo osiem direction ma piny chomo. Jodolo malamo ne piny to wacho ni piny onego okaw direction makam. Okonego gi yware kanisa kod serikal onego ti kanyakla mondo piny obed gi dongruok. Kamano. Erokamano jadolo Gordon. Paro ni dipo ni samoro chiwo umo wang' jodolo ma samoro girem bedo kod teko mar kwero jasiasa ne kae to dhi marach. Opo ni gidwaro mondo gin bende gikwere. Samoro ntiere kwer mimake microphone tiluonge press conference
to nitie bende luwo chien kae tidhi tinyise ni nadwaro kodi samoro un gi tudruok machiegni tisiemone kage ka chal ka gima nenre marach bedo nade ondike kitabu mar jo Filipi ni kik waket iwa mondo obed Nyasaye kito ndiki ni jomoko igi oselokro bedo Nyasaye ma kar mondo gilam Nyasaye to gilamo igi. In the book of 1 Peter 4:11 wacho ni ka ng'ato nyalando wach to wach maber ema nyaka bed ema nyaka landi. Okalur mar wacho wan gi slogans ani maringa Kenya ka gimoro miluongo ni sangwenya. Jodolo moko selokore mobedo sangwenya mag josiasa. Koro kar mondo lando wach maber to lando jasiasa. Olando jasiasa mondo lando wach maber mondiki Petro Makutno ni ka ng'ato en jalando wach to wach maber ema nyako landi, yani wach Nyasaye ma nyako landi. To wan gi jomo seba isayano ka ng'ato adier oluwo ba ng'ato makar mondo landi Yesu to lando jasiasa. Oro yalo jasiasa. Jodolo wetu wamanya ka wawe kich gini dilute kendo miwa oteku walwar tekre wa chalo gima duono. Kwan maya wach madanga wach ni rinja dolo molokore sangwenya ipako aspirant moro ipako wasiri moro kisani sangwenya go jitiyo kodgi mang'eny nyaka simbiri dio kuni na ng'any to campaign ne ng'ane. To wan kaka jodolo konego nwang'wa that group wach mwalando nego bedo wach Nyasaye wawe lando kati chiegni gi rais we lando ne we lando rais lando wach Nyasaye twadhi mana konyo pinya Nyasaye. Nyola yubintiere weche go mabende koro oganda piny to en ng'a madhi miyo gidok duon gi piny, en ng'a madhi miyo gilok pachgi, en ng'a madhi miyo gichak wacho weche mariwo wi oganda, en ng'a madhi miyo kata ng'ato yanye to kik odwoki ng'a madhi wuoyo kodgi. Kanisa dwarore ma percentage maduong' ahinya nikech jasiasa ok nyal wuoyo gi jasiasa wadgi mitowe kao direction manobego. Emomiyo wan kaka jodolo nitie kama bishop owacho nadier nitie jodolo moseketho wach Nyasaye ma josiasa oneno ka gima jodolo gin joma cheap, gin joma inyalo manipulate. Koro kanye maka jodolo wetewa maneno wakata sama wuoyeni ne wawe bedo ni koro walamo josiasa. Jasiasa nyalo bedo otimo ni achiel 2 3 to mano does not mean ni koro jadolo nego bed sangwenya. Tiyo gi dholuo mar sangwenya. Sangwenya na winjo ko ringo sani kabisa. Koro jadolo kunego bed sangwenya. Koro ng'ama nyalo wuoyo gi jasiasa mondo gidoge tielo en kanisa. Kanisa nyaka dog tamalo mamalo mondo ka opposition ne kecha kaka kanisa ok ni jodolo terach bata nyisi ni nitie percentage ma jodolo machalo ne osekulore ne josiasa nikech samoro yudo konya achiel 2. Koro ana kwaya ahinya kanisa mondo duonde obed malo nikech ng'ama nyalo riwo piny en mana Nyasaye. To Nyasaye tiyo kokalo kuom jodolo ge. Koro wan kaka jodolo nyaka wadoge role marwa mar miyo piny direction. Jodolo ma nyibiro wuoyo gi josiasa gi makwergi ni ka titimo marach, ka tidhi marach, ka tidhi marach. To jasiasa ok nyal kwero jasiasa mito winji kech giwacho ni politics is a dirty game. Ng'ato ng'eni samo yanyo wadgi yany maduong'no mano koko jasiasa, koko go siasa maber. To siasa nyalo goyo kata ok iwacho weche moko ma vulgar kech nyithindwa be winjo. For instance what mane Bishop Odongo wacho mano timre Kisumu en wach mane wakwedo e okang' mamalo kabisa. Ng'ama duong' ma chuor ng'ato wuon ng'ato ong'ama or to chung e galamoro gi weche molil madongo maricho puonjo nyithindo weche ma ok ber. Koro kaka kanisa mondo dogi e tielo, kanisa dogi e role mare mondo gi play role mar kanisa. Mane gima nyalo wacho. Bishop Gordon Mandela oniala mar Kibiri Ward ochono mor gi twak piny jodolo wete nago ni en tich mane maduong' monego jodolo tim ne josiasa gi jopiny. Wacho ni josiasa mathoth seroga ombulo gi weche molil makuodo wich to weche go chal ni moro ng'eny jopiny kendo ywayo gi ir josiasa.
kaeto wacho ni gikonwa stand mar jodolo e weche makuodo wichgi. Wacho kanyo ni nyako kisero to samoro inyise weche ma moko ma ilombe godo kiracho ne samoro ng'ama bende dware. Ere chung' mar weyo wechegi? Mokwongo adwa na wach ni jadolo ondike Mathayo ni ginibed johawi jothek. Koro namba 1 role ma nyaka wapilei kaka jodolo nyaka watheg joma larore, kech jogi te gin jo Kenya. Wanyalo play role mar thik mondo kayo lak gasira ni kik bedi kindo, nikech we are all Kenyans. Kik waka lakwa, kik ng'ato ka lake ne ng'ate ne nyawadgi. Kasto wan jodolo onego waserve ji te ka ok watek side ni ajakor ng'ani ne ajakor ng'ani. Jadolo onego bed ng'ama nyalo serve ji te to in the line of the word of God. Koro thek biro konya lot. To wach madanga wach kaluwore gi wach ma jawinjo no kata janeno no penjo, nyaka wachung' motegno kaka jodolo, kendo kik wayie mondo ng'ato sowa mafuku. Wachung' motegno ka gimoro rach to wawache no rach. Mano kata kwa dhi e jela kata kimako watu wayie yelo, lakini ka gimoro rach to wayie ya ni rach. Kendo mani ven kata wane kindo wawigi ka jadolo dhi marach, nikech nyano ka nitie pogruok ma wach mana pingo ng'at chagero miyo tekre wok bedi. Koro gima rach wayie ya mondo bed marach mondo wakomesa weche matimore maricho. Gimano kata ka in rally mane inti samoro inyalo nwang'ori kamoro ijadolo in kanyo, kata in mano luonge mondo lam Nyasaye, we lamo ng'ato. Nwakero ka ndalo moko kane wan kodi ne lamo ji, lamo ng'ato ka Nyasaye ke lamo ne function mipak ng'ato. Nwakwero ka ni ng'ato pako ng'ate lamo ni kata kore en ng'edwa ne pake ni ng'ane lamo. Mago gik ma isaut ok owinjore. Wachung'uru mondo wach Nyasaye to kopo na yudora kama weche mochido go iwache ta jadolo ko nenga lenga, onego akwero weche go ka ok aling' na dewo wang' ng'ato, nikech nitie gimibiro miya. Heri kech onegi tirit wach Nyasaye mondo bed wach Nyasaye. Kamano. To kamana hanya donge daka machok kende hadhi miyo thuolo mar wacho wach mogik kwalo twako marameny piny. Jadolo Ayuba chak kodi wach mogik kwaloro. Wach manyalo wacho ne jowa ma jokanyanam gi piny Kenya en ni watunde sama wach Nyasaye obed wach Nyasaye. Dolo ka in jadolo bed jadolo moriere manyalo bedo jathek makare, nikech wachomo sama wadhi yiero next year to piny dwaro Nyasaye moloyo gimoro amora. Wakwayo jotendwa mondo giti gi weche man gi muolo, gi weche manyalo riwo jopiny. Ke jodolo wetena, wach mar siasa ok onego bed e kanisa. Jadolo en ng'ama neutral, jadolo en jathek. To sama jadolo chung' kago siasa kanisa, tiyudo ka kanisa en kama oganda te bire, tribes te. Koro sama ibedo ikao side, tibrodo ne kata members moko bro wuok e church nikech ikao side. Koro da kwa jodolo wetewa mondo wadogi e kanisa Yesu, wadogi e Great Commission gimomiyo noluongwa gi role mar kanisa. Mane gima da wachi jotendwa mag josiasa wabeduru jok ma wacho weche man gi luor, wabedu jok moluoro offices mamoko. Mane wach manyalo wacho to wakwayo kue maduong' kod jowa sane wanesa ma koth chwe mang'eny. Wakwayo ahinya jowa modak kuonde mongore kata kuonde ma pi ng'eny gimany kuonde moko ma ginyalo dar gidhiye kapod koth chwe kama, kech ok dwaher mondo wane ka ji wito ngimagi. Ago erokamano ahinya ne ker masani Rais Ruto. No temo muko ute mane ne bath aora, kendo no bedo wach malich ahinya ka ni muko utego. To king'iyo sani lal mar ji odok piny kaluwore gi kaka notimore areas kaka Mathare, Kibera, Huruma. Kwang'iyo gikma sama jok mowito ngimagi nitie percentage maduong' kabisa modok piny. Koro Nyasaye mondo
ogwedhwa, Nyasaye mondo oritwa. Amen. Shalom. To kama na hinya mi thuolo mogik kata kamano kinyi chogo wacho ni onno alive entiere Kibos. Jodolo to thothgi to sani gin Sangwenya. Wacho kamano. Wach ni mogik kod Dakach. Thank you very much. Ondiki Act 7 matindo 26. We are Kenyans. Kik wagore kendwa. Mano kata a sub-county level governors mabiro larore kik wagore kendwa. Wan jo Kenya. Danga kwa jodolo sana manie Lowland mawinjo wasani kama oting'o Archbishop jaduong' dala mas Oyugi Kuthima, Daktari Awala Kuru, Bishop Ogai, Archbishop Shema Gautei. Wakama uru out, wawuoguru oko, wakonyuru piny. Daktari Archbishop Winnie Owiti, dignity ji ok onge. Wakituru piny line danga kwa jodolo kata ka danga mention nyingu te Archbishop Christopher Kayandu. Mago jodongo mang'eyo wawuoguru oko mondo warie wach Nyasaye obed wach Nyasaye. Nyasaye mondo gwedhwa jo Kenya. Kama na hinya jodolo mano Bishop Gordon Odongo kaachiel gi kunya kurom Kajwang' twak mane wabedo kutenre kod wechego ma osebedo ka kere e paw siasa. Nwawinjo duond jodolo mano e duond jodolo iwinjo gi iti en twak mararieya prabedo medogo paka kaera manye pinya kurom Kajwang' kata kamano romo sa 3 chendo maro imore nyinga Lydia. Okay, ritu masani.